Timore kama. An awinjo malit ahinya kawinjo ka ng'ato mogoli dalau kin nyako, ogoli kijaber, thundeni duto chung', ng'uti ochung' maber, inyiero kode, to chopo dakika matin to okawo panga ong'adi kodo. Mano en e tim mane ok wan kodo kata matin. Ma mano ok en ujaluo. Jaluo nene ka nitie wach e kind joma okendore ariyo to wade nene nitie. Emomiyo kinde duto kane nyako dhi tedo titimo dwar malach mabor matamre gi nono. Waluongo ni jatelo. Eh? En ema odhi otimo nonro kuma idwa dhi tedeno kendo obiro duoko koch koni gi koni. Ochiwo ler mar dalau ni jokocha to kod kaka idongo kaka ong'eyi. Obende ong'e ka kijana madwaro mondo ubed kodeno. Obiro koni to ochiwo ni joma dongo dala ka ng'ane ka ng'ane ma nyakoni koro wadwaro mondo waterie en dala mokwe mos en dala mobet kama ok gi jojuogi.